develop gimone go bedi watimo development marwa Cleophas eni nyaka wabed gi long term plan nyaka wabed kata na development mag town nyaka wabed gi blueprint moro ma long term kata mana 10 to 20 years to come kata 30 years kata 40 years wabed gi plan chon niluongo gi ni town plan, town development plans onego bed ni intiere in place ka kobedo kamano to koro siasa ok donje koro ing'e to Siaya ni endi kata Kisumu town endi ere kaka wadwa ni mondo bedi in the next 100 years onego chal nade universities wa bro bedo ka nyocha neno devolution conference ma nyocha timore Homabay nyocha Homabay oseloso plan mar city ma Homabay mo ket en gimo osechwe moket kanyo ng'ata makoro dwa timo development koro refer to that plan kidwa gero university to refer to that plan mondo kik wabed gi wastage miro ni koro less than 10 years ago eka ncha wagero county headquarters Siaya moketi koro idwa muke ichake dhi gere kama chielo mondo koro university odonji dongina no kamano waste mar resources omiyo ma obed funzo kata lesson ne developers mag cities mam kata jotelo mag loch gwenge kata mag kuonde wa jotendwa mag gwenge wabed gi plan mabor kabisa minyalo neno ni okay koro thurwa ka emano for example king'iyo kata Nairobi ineno kaka JKI inyalo wacho ni to land maduong' man kani ok gole mondo at least ogere kata udi tiwacho na pana wang'iyo 100 years to come wabro bedo gi airport kama lich mapok odwaro yudi man gi terminals mang'eny omiyo en oweyo beda kamano wabed gi plan kata mana Siaya kata Kisumu wawach ni mae plandwa in the coming 50 years to come mai kama university wabro bete mai konde magwa mag dak bro bete mai kuma offices wabro bete kwa timo kamano to kwa bibedo gi tungni mani koro sani iwacho ni nyaka koro go county headquarters piny mondo ger university no nego beni waseneno chon ni to university wan Siaya ka wabro gero university wakani university tiere already yes the issue man tiere no nene koro county government dwaron mondo o move county headquarters kama university ngatiere mondo koro nkeche university man tiere Siaya sani en satellite university ma Ramogi koro mondo dwok students gi odog bondo kuma headquarters ntiere mondo land man tiere ma university ngatiere no mondo bed county headquarters exactly. Your priorities again upside down and that is what I'm saying land man also be secretary for university obeda mar university mo watch ni ma county headquarters be obeda county what we need to go back to gimone gwadoge and planning mar our towns and our cities neno kata Homabay neno ka initially idoka ginene headquarters ne mwalo kon osegolo tere malo plan moro nyaka bede mondo ng'i kaka mbele bro bedo kirango gi kama gintiere kan jadolo kache kuda kadina kod